Machiegni kendo ji ariyo maki kendo dinegi e tesend obila ma Kariobangi kaluwore kod weche mang'iewo pande. Miyo jolut ombulu nomaki kamako picha Atiyo mos. Miyo ma jalut ombulu nomaki kamako picha joma ng'iewo pande ka ng'at machielo titudo gi ng'iewo pande ji. Wayudone mathoth kuom Walter Nyambaga. Erokamano Milton Ochieng, adier makar kende ni nyaka choseche godo jogo modine tesendo bilago igeno ni biro chwalgi do kod ketho mag donjruok kod chenro makare mag weche mag yiero. Gi sani mana kana sesingo ne nyawadu Joyce Oduor ni aburo sudo e kal riombulu duto mayudore e Kariobangi kama koro wantiere ni makao makuu moyiedhi mano mar IBC, na tutapata nafasi ya kuongea na msimamizi wa shughuli hizi ya kujumuisha kura na kutoa matangazo moja kwa moja baada matokeo zitakazojumuisha zote hapa katika Our Lady of Fatima, na tutapata nafasi ya kuongelesha Abdi Roba. Karibu tuelezee asubuhi mpaka sasa hivi, na wewe kama msimamizi umepata tatizo lolote, utueleze. Shughuli imeenda vizuri, hatutupata mtatizo yoyote, hatupata changamoto chochote, tunaendelea vizuri na wapigaji kura wanajitokeza kupiga kura, na upigaji kura itaendelea mpaka saa 11. Kwa swala ya usalama, huenda utaratibu umekoaje? Utaratibu ya usalama, tulikuwa na mkutano siku ya Jumanne na wasimamizi wa usalama, na tumeweka security kutosha kwa usalama. Saa hii kila kitu inaendelea vizuri, tuko na extra security ambaye ni GSO ambaye anatupatia, na tuko salama, tunaendelea tu mzuri. Labda kwa matarajio yako, huenda swala la kujumuisha zile kura zenye zimemalizika na kufikishwa hapa kwa shughuli ya hesabu zitaanzia saa ngapi? Shughuli ya kuhesabia kura itaanza kituo kikifungwa. Kituo kitafungwa saa 11. Ikifungwa tunaambia na security wasimame nyuma ya ule mtu wa mwisho ambaye ameingia laini before 5, na ule akimaliza kupiga kura tunaanza kuhesabu, na tukimaliza kuhesabu inaletwa hapo Tallying Center, tunaweka pamoja na tunatangaza ushindi. Hapo awali wagombea walikuwa nasema kwamba kuna idadi chini ya wapiga kura kujitokeza kuja kupiga kura, na kwenyu kuna sheria ya kifika muda fulani mtakuwa mnafunga. Kuna wenye walienda kazi, wataweza kupata nafasi ya kupiga kura? Sheria inaturuhusu tufungue kituo saa 11, saa 10 na asubuhi saa 12, na tunafunga saa 11. Na kituo chote ilifunguliwa saa 12. Sasa tunatarajia kufunga saa 11, lakini kuna watu wengi ambao walikuja asubuhi kabla wajaenda kazi, walijitokeza kupiga kura. Sasa sisi tunafuata tu sheria, ikifika saa 11 yule ako kwa line tunakubali kupiga kura, lakini kutoka hapo tunaanza kuhesabu. Kabla nikuache, labda kuna masuala ya uchochea na kuwizi na kujipata kwamba kuna mgombea ameleta ripoti kwamba kuna fulani amejihusisha na swala ya wizi wa kura. Umepokea ripoti yoyote? Hatukupokea ripoti chochote because tulikuwa na mkutano na hawa wagombezi na tuliwaambia kila kitu. Ukiwa na shida yote useme. Na wale watu tuliwaleta pamoja, tukatengeneza the report together, wakatengeneza undugu. Toka saa ile hatukuwa na shida yote, na saa hii hatujapata malalamishi yote kutoka mgombaji yote. Asante. Labda kuna mlo pia, tukuache nafasi uende ukapate kopo la maji, ama hakuna utaratibu kama hiyo? At Tallying Center tunakuanga na chakula hot meal, na huko pia tunawapea wale ofisa wetu na wa security pia chakula, na sasa tunaenda kuchukua hiyo kopo la chakula. Asante. Milton owacho nini tiere mogo ma inyal mul kod apisas mag IBC kanyakla kod arita kwe makmani okawinjo koluongo nying jofwambo kod jolut ombulu, manyiso ni pod obro dhi nyime kod timo tijwa makare moko dok chien marango chenro ni duto. Oluwo ni kangu gike seche mag midhiambo mag 11 gibiro yudo thuolo mar loro chenro duto mag lut ombulu
ombulu mondo koro gichak kwano achiel mede achiel mondo giyud ni jachung' ka jachung' 16 ng'ano ma oyudo ombulu maromo nade to ng'ano ma odong' chien kata yo abwoto kaluwore kod kwan ombulu mago magiyudo. Giluwo ni gionge kod aginga moro amora kod jachung' moro amora. Bende pok giyudo lipot mag ywak maka kod kacha mag jochung' ni seche moko nitiere kako roch ratiji kod chenro niendi kaluwore kod tiegruok mane gisechiwo ne jogo ma ochung'ne kata agents maneno ni ombulu duto dhi kare. Abdi Roba emochung' ne chenro makende mar biro lando duoko kaendi kanyakla kod jogo ma konye ka kod kacha neno ni ombulu go riw maonge modong' oko. Nyaka chop seche gi onge ombulu mosechopo kaendi kata mowuok e kuonde mag luto ombulu, nikech wan kod kuonde mag luto ombulu 38 e centers 5 manyiso ni Kariobangi North oting'o kwan mag joluto ombulu 24,500 maduto igeno ni biro bedo e kanyakla mar jogo ma joluto ombulu. Mak mana ni ywak mantiere mwasewinjo kowuok kuom jogo ma jochung' ni moko kuom joluto ombulu seche moko nyalo yudo thuolo mar biro luto ombulu ni mar moko omondi e wira kata otong'o gi dhoguyo ka gidhi menyo. Kopo ni thuolo ang'o yudo ka koro gideko to gibiro chwag gatho tinda, nikech chik biro dwaro ni kochopo sa 11 to nyaka koro ogik e giko. Machielo kendo en ni moko kuom jogo mane temo ng'iewo opande kata golo momoro matin mondo mi opande ma pacho kaendi bed godo to chik osengwamo. Nyaka chop seche gi lipot ma bende wayudo en ni chenro duto osebedo ka dhi makare mopogore kod kuonde moko ma jowete mantiere osebedo ka oneno e tulo kata rakruok maka kod kacha kare mochwer kanyakla moko kuom geche ma bende ibulo. Koro pod wantiere kaendi, wabro mana koro chako nuoyo dok kuonde mane waseluwo mondo wayud ni tang'o mosetimore tok kane waseaye, manyiso ni moko kuom jochung' mokelo kanyakla mago mag duond bura mar The Orange Democratic Party Movement ODM, DCP kanyakla kod mano mar KANU to kod mamoko bende oseluto ombulu duto ma onge jalno ma pod igeto ni jachung' ma biro luto ombulu mopogore kod moko ma bende ochung' kar kendgi machalo kaka owadgi mane osenindo Joel Munuve. Ng'eni Joel Munuve en achiel kuom ja MCA kata Jakom Malenzi ma e kaunti ma Nairobi mane osebedo kochung' motegno e chwal ratich oganda kendo bende dhi mopogore kod paro mag sirikal kata keto county assembly e tesre. Jodak ma Kariobangi North biro yudo thuolo mar kawuono yiero jatelo ma gidwaro man kare mabiro dwaro ng'iyo ratichgi kanyakla kod dwaro ma margi kotenore kod moko ma bende onywando yore mag tije, ngima mo bedo ridore motegno, weche mag pi, arita kweto kod mago madwaro e ngima dhano. Waonge kod mathoth mnigi seche gendi kopogore kod masilieko nigi yiena mondo adog ni e studio kanyo mondo Milton ichak isomne nyikwara Mogajwang' nang'o mosetimore e odiochieng' maduong' mar timo yiero makende maduol mar IEBC ni e nyong'ong' mokalo kopo ni en kod ikruok mongirore motegno mar biro tayo yiero mabiro 2027 koso nitiere moko kuom rem ma osebet koneno. Nyaka chop seche gende giluwo ni gisebedo ka gitimo kanyono ma japiny dwaro mokiro ni nikech nitiere apisas manyien duto makoro kawo apisi mar IEBC kendo tayo. Milton. Erokamano ahinya.